Ramogi TV. Jaod bura ma Alego Usonga, Samuel Atandi okwedo mager pach gavana ma Siaya James Orengo mar loro bad mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga manitiere e boma ma Siaya. Atandi lieko ni Orengo chano mar gero log tich mar kaunti no e lobno. Kane oloso e kar chung' od burano, Atandi olero ni tend mbalarianyno osenyise ni tend kaunti ma Siaya chano mar daro jopuonjre ma kwan gi romo 1200 e mbalarianyno. Atandi lero ni daro mbalarianyno biro duoko piny yuto mar jodak ma Siaya. Komachielo, jakom lowo e kauntino James Otare okwedo weche Atandi kowacho ni mbalarianyno ok bi dar kanyo. Omedo ni tend mbalarianyno nochwalo kwayo mondo mi omedgi lowo maromo eka 30. Wan protocol kawuono wan gi sirikal mamalo. Nitie problem moro mowuok Siaya ka. Ung'eyo ni nyocha Jaramogi Oginga Odinga University nyocha nigi branch moro nyocha giyawo kama iluongo ni Siaya FTC. Ma nyocha wan gi nyithindo 1200. To nyocha nwang'o sim from the university ni giloro campus no. Gidhi kamoro nono. Nyocha buok ahinya. Nikech nasebedo ka negotiate gi gavana marwa James Orengo ni lowo no giyie gimi university mondo okaw lowo no mondo gilok gino university. Nikech university ka un go is town to town be gerore. Koso ariaso? Kidhi Bondo town, Bondo town ogerore nikech university man kanyo. Omiyo wadwaro ni wabed gi institutions gi mang'eny. President Ruto noseyiena ni ka waseloko Siaya FTC obedo a branch mar Jaramogi Oginga Odinga University, omiya power mar keto pesa e university no kaka adwaro mondo ogere piyo piyo. Uwinja? Koro problem moro owuok ni gavana ma Siaya en odwa gero head office manyien kanyo kar mondo university obed kanyo. Uyie koso ok uyie? Udwaro office kose udwaro university? Adwa na confirm the public ni ne nitie meeting manobetie committee manobedo formed kind jo Bondo University gi Siaya County Government kendo ne gibedo the early May. Winjruok mane nitie ne en ni giwinjre ni mondo mi university kik gol ka kanyo. Omiyo adwa nawach ni the public ma Siaya area MCA kendo kaka jakom mar lands nonge ng'at mose threaten university ni dwa riembo. Kendo wan wahero mondo university obed Siaya mondo gitim program gi kaka dwarre. Tieko mibadhi e chenro mar choko osuru, tieko akwede e chenro